Mumesema watu wengi wananisukuma sana, wewe fanya, lazima ufanye hii, lazima ufanye hivi. Na hiyo mimi nakubali, kwa sababu hii Kenya lazima itabadilika. And I am determined to change this country. By the grace of God, this country is not going to remain the same. By the grace of God, this country is not going to remain the same. So I have no doubt in my mind that Kenya is going to change, that we are going to deliver on food security, that we are going to deliver on affordable housing, that we are going to deliver on universal health, and that we are going to make sure all our children go to school. I have no doubt in my mind. It's going to happen in our lifetime. It is going to happen because we are determined to do so. Mambo ya hapa katikati ni mambo tu ya kawaida. Mambo ya kawaida. Kazi yangu ingine ni kuunganisha Wakenya wote. Manen jalupa jatend piny Kenya Rigathi Gachagua onyiso jotelo mapacho kae mondo owek soko kendo donjore gi kanise. Gachagua onyiso sirkand William Ruto mondo job singo mane omiyo jo Kenya ka wacho ni en owuon sani oketo mana wang'e mar neno ka bende sirkandno biro goyo okang' bang' ka nyocha gisethiche oko mar apis. Ne oloso e gweng' ma Kerarapon yudore e kaunti ma Kajiado. Disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. And I'm happy that yesterday our president, Dr. William Ruto, acknowledged that the Catholic bishops had raised some issues and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go. So tunataka kuambia hawa waheshimiwa wanatukana maaskofu. I saw the Deputy Speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Acheni kiburi. Those of us who have been around for a while, we know the politics of this country vile naenda. Nyinyi mnaweza kuona mko na nguvu sana, mko na mamlaka na mnajisikia sana. Kwamba mnakosea maaskofu wetu heshima. Mnakosea viongozi wetu wa kidini heshima. Be very careful. Jo Kenya ni kod thuolo mara jumachiel mar golo pachgi ewi lokruok mago ma idwaro ni oketi e chike mag osuru ma migawo mar omenda dwaro ni otigodo e choko moloyo bilion 174 mano ne riembo budget ma iko omenda mar 2024-2025. Lokruogego ma otisi ni Tax Laws Amendment Bill 2024 koda mago maga choko osuru ma idendo ni Tax Procedures Amendment Bill 2024 osesom mokwongo e od bura ka sirkal geno pach jopiny mondo gilos chike ma jo Kenya wiye godo. George Bati miolera. E kinde ma pod sirkal gunyo wiye wi kaka onyalo yudo omenda mag tayo chenro ne jo Kenya, migawo mar omenda oketo geno mare lokruok alunde ma idwa ni otimne paro mar chik mar omenda mag 2024 mondo gisolo omenda maromo bilion 174 koting'o osuru moketie mwandu momede ndhadhu kata VAT, osara kod mwandu molosi e pacho ka kod mago ma igole pinje maoko. Kaluwore kod lokruok midwa ni otime chike mag osuru, jo pinje maoko modak e pacho ka kendo yuto margi wuok e pacho ka ibiro dwaro ni ochul osuru mar 6% midendo ni Significant Economic Tax. Osuru no bende dhi mulo kembe matayo tijegi kokalo e mbui, kata malapar bende ibiro ng'ad kuom ohala e wi nyinyo ma kembe go yudo higa ka higa. Jowuoth mang'iewo tiko mage kokalo kuom jo ohala ma uso tiko kata agents bende ibiro ng'ad kuomgi osuru mar VAT mar 16%. Lokruogego bende dwaro ni ji madonjo e kuonde rito le mag bunge ma sani onge gima chulo biro golo osuru mar VAT maromo 16%. Kaka yor jiwo weche mag pur, migawo mar omenda geto neno ni ok okawo osuru e wi yedhe mag nego kute puothe, mbolea kaachiel kod mwandu ma iloso go mbolea. Lokruok e chike mag osuru bende geto dwoko piny pek ma joma chulo osara osebedo ka yudo kaluwore kod kaka osebed king'ado gi osuru, koting'o osuru mar udi ma nengogi oyweyo kaachiel kod mar aguch omenda mar thieth midendo ni SHIF,
ka osuru makamano koro ibiro ng'adi wi omenda duto ma jal machal Mosara yudo kopogore kod kawe bang' ng'ado osuru mamoko. Kuom ranyisi, jal machamo osara mar siling 50,000 ibiro kuong golo osuru mar udi, ng'eto mar airi kaachiel kod mar shif, manyiso ni obiro kungo siling 525 made ong'adi kaka osuru kaluwore kod yo ma osebed king'ado godo osuru kuom jo osara. Kaluwore kod wach migawo mar omenda mondo tim lokruok ne paro mar chik mar omenda 2024, jopiny biro yudo thuolo mar golo pachgi ne komiti ma ochung' ne weche mag omenda kod tayo chenro e od bura mamalo e kaunti ma Isiolo tarik 18 dweni e kar romo ma Bishop Menza Hall kod Bungoma e romo midhi bagi Red Cross Hall. Tich ariyo tarik 19 dwe mar 11 ni, romo ma orkawo pach jopiny idhi tim e alap matonono ka e kaunti ma Mombasa, ka e kaunti ma Siaya bende idhi tim e tich ariyo tarik 19 dwe mar 11 ni e kar romo mar IBC Hall. Romogo duto biro chakore kar saa 4 okinyi. E kaunti ma Nairobi, romo mar kawo pach jopiny ochan kochakore wuok tich tarik 25 nyaka tich ang'wen tarik 28 dweni e kar romo ma KICC. George Bati, Ramogi TV. Ai, nekromo jangi mane makelo e giko mag weche manyien okinyi ma kawuono ka yudo thuolo mar kalo e ote mag wari adek moko mantiere kar ka kokalo e mbui mago mag Facebook, X kod mano mar Instagram kama mantiere kod kachiel bogo niro kamana ahinya kuom kete kar kae. Pok wadonje mbui mar Facebook live kacha mwakono ni kanyo to yudo wayo machal nade wantiere kar ka kod ote jogo moko no kanu sechiwo kendo gine chendo mar upinyo kinyi makawono agi Sami Agnes wacho ne en good morning. Kenneth Matiba Makana wacho ne oyawre. Vitalis Ayudo mano apudo wacho kanyo ni oyawre ahinya kentiere kanyo. Agio Cage Protas Dos Santos Calvis Casera Malowa Soro wacho ni nyargi Kevo bende oyawre ni chendo mar upinyo. Nyargi Nyarseme oyawre ahinya. Celine Dion wacho ni good morning. Okeo Masiro wacho ni oyawre ahinya ka wantiere kar ka. Stephanie Marende wacho ni kodwa kachiel kodaka Cynthia Lenz erokamana ahinya. Mama Sadam oro wacho ni cheno mar upiny ka entiere alwora Masori Karungu erokamana ahinya kuom kete kar ka Mama Sadam kachiel kodaka jogo maneno ka ne gwenge mamoko erokamana ahinya. Dakika osekalo 27 tok saa 12 mar okinyi ma kawuono. Yena mondo mi akaw yo masani kaduogo abiro kod weche mago mantiere gazet ka kikili mabora. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dao cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Now, uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All these and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals motomoto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ang
Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembeni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni coastal region edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Nyakwara moge juang machiegni kiny makano wantiere kar kae chenro mara rupiny machako kae kod gazet ayanga wacho ni kama wantiere kar ka gazet osechako kendo ngeno mara ni ichiwo makara nka kod Eric Okeo Kizito oyawre Eric kendo machiegni achio makare achio makare kendo en mana ne piny koyo mang'ich kage kacha kalore ni Nairobi ka waseneno ka koth bende chwega. Koro kano wakier kaluo kucho be noyudo kodudo to lakini ochwe mana kuonde matin tin to wageno nobro chwe mondo mi dhano kaw kodhi oketelo mondo oyud chiemo. Kamano wacho ni chiemo ni manelo mano kama oganda wantiere mopogore onon gazet nyakoro mojonga dakika 30 mabiro kar ka watieko to donja ni nondo magweche mag tuke kama dan ranka kod gazet mara Daily Nation sigana mantiere kar ka gin mago motenore kod siasa ma piny Kenya kod mago bende matimore piny maoko awachaka monane ite mokwongo ni to chal nade. Nyakora moge juang ka en sigana mabende momi pek maduong' ahinya kar ka. Nitie orak moro mane en jatend migawo mochung' ne weche mag arita pacho kae mano Dr. Fred Matiang'i koro oyudo. Wacho ni tarik 13 dwe mar 7 mana higa ma wantie ni motelo ne yiero ma pinyno mano mar Botswana. Nitiere orak mane Matiang'i oyudo madhi kete kacha oyudo omenda makore lach ahinya mano mantiere kar kae wacho ni retainer fee nyano kanyo marom nade milion maromo 32 iwacho nyaka sani inya pime kod yiero mabire piny Kenya e yo machalane mano to kane jatelo manyien moyier jatend piny ma Botswana mano Duma Boko mabende ne oyudo loch kaluwore kod yiero manotim e pinye. Sani koro yangore ni deal makama kodonjo to dhi keto Matiang'i kama chal nade mano bang' chokogno kod kambi mawuok e pinyno mar Canada mano miluongo kanyo ni Dickens and Madson. Cleophas mana kaka isewachno koro wach ma kalure kod obokeno mano mar kambi mar Dickens and Madson mawuok e piny mar Canada nochiwo ne register mano mar Justice mano mawuok e piny makuro. Koro obokeno kano chiw kanyo wach ma bende koro noliekre kanyo en mano mar Matiang'i ma bende wach noketo koke orak ma koro bro neno ni kambi ni bro konye chwalo nyinge yani miyo ng'ere pinje mako kachiel kod piny mar Kenya kae mano motelo ne yiero mar 2027. Cleophas wach ni oyangre nang'o? Wach ni oyangre ni Matiang'i noketo koke orakno e dwe mar 7 tarik 13 mana ndalo 3 bang' ka jatend piny Botswana ma oyier mano Duma Boko bende noketo koke gi kambino
ma koro wacho ni kambino ne ni kod tich mano mane mar chwalo nyinge kacha, konye timo rambe mar mondo mi noyud pesa mar go campaign kanyo. Koro mae biro ka koro jo Kenya bende ka notim yiero mano yier jatend Botswana no, ne bende koro ne giweye nye mbui kanyo ka koro ne giwacho mana kaka otimre Botswana bende onego timre piny mar Kenya kae, nikech jatelo ni nodhi ogolo jatelo ma iluongo ni Mogwetsi Masisi mano sebede telo kuom tiel achiel kende. Koro Boko bende nogolo od bura mosebede telo kuom higni 58. Koro giwacho nang'o, gima kamae ni nyalo dhi gi Kenya machal nade ka koro Matiang'i oseketo koke rak kod kambini, to kata kamano Matiang'i pok wuok ayanga molando ni odwa laro telo mar piny mar Kenya. Koro mae osetim kod kambicha mar mondo mi obi ochwal nyinge, obed kod ng'eruok, okonye e choko omenda yorego mag arambe mondo mi obi otagodo kampen mare. Koro dhi bedo nade, nikech nwang'eyo Matiang'i kaka ne nitie kata yiero mokadho kacha, ne nitie telo mokadho mane siro Raila Amolo Odinga lwedo mar mondo mi nokaw telo. Bende nwaneno bang'e kanyo tok yiero rochoch ne nitie kinde kod telo mar Kenya Kwanza kage kacha cha, nwaneno weche manotimre kanyo e kinde ma bende koro Cleophas jensi nowuok modhi e ng'anyo, weche moko ne wachre kanyo ni Matiang'i mar mondo bi ochung'. Bang'e no nwaneno gute mokanogo ni Matiang'i. Koro kia ni koro mano bende nomiye siso mar mondo miye be koro biolar telo mar pacho kae. Koro gima osetimo ni nyiso wanie bende koro seche moko obro dwaro mar mondo mi owuogo lar telo ma pacho kae. Ka bende ite mar ang'wen nyokoro moge jwang' e gazet mar Daily Nation kae. Ang'inde ang'o thuolo mar range kar kae kaka ondike. Yangore kar kae ni nitiere jogo ma bende mana kaka kisewacho kit omenda gi girom nade. Mano omenda ma kore lach ahinya. Iwacho ni kama Matiang'i okete milion 32 ok ni joka ema chule, ene muketo mano ka commitment mare. Kae to bang'e Duma Boko jatend piny mano mar Botswana masani noketo kacha maromo milion 6.5 ma ochulo higa ka higa kamano. Gima ntiere kar kae iwacho ni kata ka Matiang'i pok okete lela ne odhi bedo kochung' kolaro kom mar tend piny mapacho ka. Yangore ni odwaro mondo kambi makama iluongo ni Dickens and Madson en mar mondo mi oket nyinge obed maler mano e piny mangima, kendo otude kanyo kod kembe iwacho ni magi lobbying influential agencies mago mantiere Kenya ka, mantiere piny Amerika kod pinje maoko, mar mondo mi oket nyinge obede e opara moro manyime kata kumoro makare ahinya kata koganda chomo yiero. Machielo bende mondo mi okonye timo goyo ombulu go arambe kata fundraising e kindegi. Iwacho ni mago duto gin ikruok ne yiero madhi chopo kare. Gima nyako apar bende nyako romo jwang'e ite ni mara ang'wen gazet yango ni Matiang'i ma bende nokadho e sand maduong' ahinya kata mager mano telo dweche mokwongo mano matend William Ruto kata moting'o sand igole itimo iluonge ka DCI mondo mi ondik dhoge kaachiel koda ka obila dhi e dalane gik mathoth ahinya manitiere kar kacha mane timore ma oganda moko pod rito winjo ni Matiang'i biro chung' koso obiro bedo kama chal nade kochopo yiero mabiro. Cleophas magman weche mag siasa ma bende koro warango nikech Matiang'i to gielak seche gi nwawinjo koluong nyinge jensi noluongo nyinge kinde mane gintie ng'anyo ni Matiang'i ok bi, ebe ka nowinjo nwaneno gute moko ka nogol kaka nwasewacho cha. Koro Matiang'i nosekadhe sande sirkand Kenya Kwanza ni mamago nwaneno kanyo koro gima duong' kae wach mantie kae ni Matiang'i koro okaw kambino miwacho nokonyo Boko e yudo telo mar piny Botswana. Koro en bende koro en gi geno ni kaka kambino nokonyo Boko en bende ka dipono no bio lando chung' mare to bro konye. Koro kambini gi tich mar miyo ng'ere bet migawo mopogre opogre pinje mangima kae kuonde mopogre mar mondo mi obed ng'ano ma nyinge puodho nyinge ong'ere, nikech waseneno kata jogo madwaro telo mopogre opogre nitie kaka gitimo gora kod kembe moko mago machwalo nyingi konyogi nyaka e choko omenda e piny Kenya kod pinje mopogre opogre. Kamano nyakoro mojo kamano ntiere e ite no maiye ka ntiere sigana mantiere ite mar ariyo odhi nyaka ite mar adek kanyo ariyo sigeni ariyo go duto mantiere kanyo koro moge jwang' mondo mi wanegi ne gichal nade. Nitiere pek mar ngima moganda jo Kenya duto kadhe ka koro sani yangore kar kae kirango ite
mantiere mampiny kanyo ahinya itimo mar ariyo. Iwacho kanyo ni nitie jo Kenya masani kale midhiero mopogore opogore. Iwacho ni how high living costs and unemployment have pushed many Kenyans into poverty. Iwacho ni nok mag tije kachiel koda ka pek mar ngima omiyo oganda jo Kenya mathoth ochopo kama ko nya wacho diere en dhier makende mantiere pacho kae. Iwacho ni ero ntiere national gin ji marom nade mantiere kacha weche mag iwacho ni midhiero mago mikelo koda pek mar ngima. Ntiere kwan mabedo chiu kar kanyo kako osebedo komedore higa mar 2015, 16, 2019, 2020 kod achiel, 2022. Nyakoro mjom kwan mantiere kae dhiero osebedo kamedore pacho kae te bombe osemedore marom nade. Bombe nyakoro mogo jong yangore ni higa mar 2021 kod achiel, 2022 kwan osebedo marom. Mano kane kwan jogo mane nigi dhier. Wacho ni owuoka mago bombe 3.8 mano higa mar 2015, 2016 nyaka sani makoro entiere 5.4 osebedo marom kuom higni ariyo. To higa mar 2020 kanyo jokana mathoth nowito tijegi gini nomedore nyaka 6.4. To kor gwenge chal nade kata rural mago miere higa mar 2020 bende ne malo ka motelo ne mano ne ntiere mapiny ne mantiere 1.12 ka 2020 kod achiel, 2020 kod ariyo giduto ne gintiere wi 1.13. Cleophas, ma midhiero maduong' ma koro jo Kenya ntiere godo ka koro lipoto yango kanyo ni pek mar ngima kachiel koso tije omiyo jo Kenya onime dhier. Koro ma nonro ma notim kanyo ka yango ni higa mar 2022 jo Kenya koro onime dhier kanyo Cleophas. Ma nonro ma notim kod Kenya National Bureau of Statistics ma bende koro no yango kanyo ni jo Kenya maromo 20,000,000 sani koro onime dhier maromo 16,000,000 gin jogo ma bende koro ok nyal keto kata kuon godiel ewi mesa. Gido ka pek ne nitie nigi kanyo ma koro iwacho nang'o jo Kenya 2.5 gin jogo ma koro nitiere e dhier kanyo ka koro achiel kuom 3 jakenya kikawo jo Kenya 3 to achiel kuomgi en ng'ano ma koro onge gimoro amora ma onyalo keto ewi mesa. Entie dhier kendo entie dhier mapek kanyo ma koro nonro mayango kaka ne chal ngima ne chal higa mar 2022 ka iwacho ni 2023 nokotim kama nokotim to kini ranyisi koro nitiere niya nenre ni kwan ni nitiere malo. Cleophas, ma gima bende in ka koro iwuotho kata kok itimo nonro gi nyalony ma sani iwuotho e kor gwenge tidhi neno kaka pek mar ngima omako dhano. Iwacho ni oganda gin koro jogo ma koro gwonyre mana gi pado ngima oridore gi matek. Bende king'iyo kata yore mag pur sani ok tim maber ahinya ka lure ni uto mar kor lwasi sani olokore kacha alworo olokore ma bende koro koth kobiro to biro mano ma ok sir pur. Chieng' be kobiro en mano ma koro bende ok sir pur. Koro jo Kenya yudo pek ahinya. Koro mana kako chim nonro ni wakiani bro bedo nade. Aneno ka koro piny Kenya bende osekawo thuolo mar neno ni jo Kenya opidho yien mar mondo miyo rese alwora. Cleophas, kinde machien kacha wan gima nwang'eyo ni ki idonje odu miyawo dhot idhi e sto tiyudo ka ogunde mar bando chung' ing'e ni un maber kata koro gimidhi chame godo onge ing'e ni un maber nikech bando no inyalo rege to bitedo kuon gogira udhi mana mbele. Koro gima masane ni yudo kata kiyawo dhot midhi e sto tiyudo ka bando onge to kisedo ka onge in mana gi dhier ma kata ka niwuok idhi e skul kintie kucho tiparo nang'o to makoro asomo ni an kadok ot badhi do kata nyuka madho. Mano e kama koro jo Kenya ntiere. Ngima koro pek, ngima koro tek ne jopiny. Nyakoro mogi juang' mano ntiere kar kanyo itore mar ariyo mar adek ang'iso mane kanyo bende ne kod ng'eyo walikone lieka kar kanyo matimore warang'ane matimore e ite mar adek mano ntiere malo kar kanyo kama iwacho ni sani koro jopecho odhi ka senator mogwele kaunti ma Nairobi ka doni wawinji ane kanyo kama sigana no ntiere mano sigana ma tudo Karen Nyamu ma bende ntiere kar kanyo kachiel koda ka jogo ma bende koro iwacho ni en rent mosebedo e gowi kara ma pok ochul maromo 1.2 5 kama ntiere kar ka. Iwacho ni magi gin gigo maliekore ni pok ochulo nyaka sani dalane mano mantiere Grace
Grace Valvillas mayudore Runda do koro chiwo mano nyoike mano principal magistrate ma Milimani senior principal magistrate ukono bila marunda mondo mi okonygi kata okony jopecho madapeyo mwandu maga senator Mogwel Karen Nyamu mondo mi oneni joka bende oyudo gige wach ma Karen Nyamu wacho ni oyo gigo duto gin mana miriambo kendo embolo te dhi do wach gigo poko dhi kanyo penjo machi kan do emogolo ng'eto ni do mane ma pod weche ne apod rito mondo mi ogol ng'eto moro machielo. Koro nya wach ni Karen Nyamu gongo gwaro kanyo nikech koro wacho ni en kod gowi mar ot mar $1.5 million ma poko chulo ma koro do nogolo ng'eto kanyo nogolo chik ma kendo nyiso bila mar mondo mi okow jopecho odhi e dala Karen Nyamu mayudre e buore Nairobi ka mondo mi odhi okaw mwanduge mag ot mar mondo mi oyud kaka inyalo yud godo gowi ma intie godo kacha. Wach ma bende Karen Nyamu nokwedo kowacho nang'o magi mana weche maonge korgi kowacho nang'o nowinjore kod wuon ot ni pesa manochul cha nen ba nodwa nyiewo odno ma pesa manosechulo nen ba pesa manonego bed ni koro chulo kanyo ma be koro wacho nang'o odwa dhi e do mar mondo mi ng'e kaka weche ma kamagi nyalo chungi ma bende koro en bende ng'e siasa Cleophas kochopo kama koro nya wacho ni magi weche motude mag siasa ni seche moko ntie ng'ama lawe kotude kod weche mag siasa koro wadhi no ni dhi bedo nade nikech do to nosegolo chik to do mar golo chik no bende mana kaka iwache lemodare ngodo kire kucho koro dhi bedo nade jatelo kochulo gowi koro wach jatelo gongo gwaro wan koro rito mar neno ni to mwanduge gi dhi kaw jopecho dhi kawgi mar mondo mi yud kaka ikonyo gowi ma intie godo mani wacho nang'o chulo gowi ber ng'ata mantie god gop nyawad kata siling 10 duoki eka chieng' moro binyadoko miye moro kendo kare chul matenten nyakoro jwang piny kar kae nitie sigana moro ng'enang'o anene kar kae wacho ni revealed why HIV/AIDS is killing more men than women in Kenya. Joma chuo tho mathoth ahinya kalure kod kute mag ayaki kata tuo mabiro kalure kod kute mag ayaki pacho kae kipimo kod matimore bende e pinje ma ne joma chuo mathoth kipimo kod joma mine pacho kae Eriko Keo Kizito ma inoro ma bende pod imedo yang kae kawuok kuom National Syndemic Diseases and Control Council mano NSDCC ma bende koro yango kwan machalo kama ni entiere malo ahinya kirange kod kit chuech machielo. Cleophas ka koro nonro no yango nang'o joma chuo lengo lewgi ahinya kalure kod tuo mar ayaki kipimo kod joma mine mae Cleophas yuneno kanyo ko wachna tamalo 35 mag joma chuo ma en kwan maromo kanyo 487,710 ni kod kutego ka joma mine to koro nitie kod atamalo miwacho kanyo ni 65. Cleophas wacho nang'o kata ka joma chuo koro kwan mar joma chuo ni kode matin moingo joma mine to jogo matho gin joma chuo tho mang'eny moingo joma mine ma biro nikech ang'o wacho ni joma chuo ok dhi kuonde thieth mar mondo mi ging'e chal margi ma koro miyo gin mar mondo mi ging'e ni gituo ging'eyo sama koro tuo osenuro gi seche ma koro leo ma koro wacho ni load no nitie malo ma ok ginyayud kaka koro konyo omiyo giwito ngimagi mang'eny ahinya miwacho nang'o kuom ji 65 ma wito ngimagi odiochieng' godiochieng' ma chuo gin 26 ma koro joma chuo ema wito ngimagi mang'eny kanyo Cleophas Oluoch iwacho ni joma mine gin kwan margi tin kipimo kod joma chuo nikech gin jogo ma bende gidhiga kuonde mag thieth moloto sama gipek ka gidhi e klinik gidhi kacha ma gimokwongo ing'eyo chal margi ma ipimogi mar mondo mi oyangane ka gintie kod kute mag ayaki mondo mi okonygi e rito nyathi mantie iye ma pok onyuol cha koro ma miyo yudo ka joma mine mang'eny dhi kuonde thieth kendo gin koro ipimogi ging'eyo chal margi e yo machon ma ka giseng'eyo kinde machon to gikonyore ni koro giyudo yath kinde mowinjore to joma chuo gin gi but kod abuta bende joma chuo wacho gin jogo moluor ni ok gidwa dhi kuonde magi kuonde thieth gi mar mondo mi ng'e chalgi koro joma chuo go luoro oko kinde duto gini kuonde mag thieth gi mar mondo wing'e chal margi bende king'eyo chal mari inyalo dak yath midaga minga mimed timo gigi mathoth ibed kod kinde kata mag puonjo nyithindi koro wakaw thuolo marwa wan joma chuo to ji duto mar mondo mi wang'e chal marwa nyakoro mojo mano ite mar adek kanyo sigana manjire kar kanyo ngire thuolo mar arango ni to piny Kenya ochomo kama chal adano arange ite maiye kar kae nitiere jatend piny Kenya William Ruto dok ne chenro magi maga sirkal koro sani wacho no sebedi kata kiseye
nitie chenro mag okumba mar SHIF mano ite mar 6 kane nitiere kanisa moro mantiere kaunti ma Nairobi ka nitiere alwora ma Kayole otene kata kod jotelo mopogore opogore. Osiko wacho ni ndara ni ber. Tigi moro mano wacho odiochieng' manyoro wijo kata kiwacho ni ndara madhi e polo ema nega gi ogondore kendo okoyot ahinya. Wacho ni kata ndara marach ni chal ni kanye mochomo polo. Koro akia ni ma e polo. Koro ndara mogondore ma Kenya gi ni mochomo kama ber. Koro gik mo chenro ma en godo ma koro waneno kako ogondore mago mag shagiri mag gedo mag ute mabech ni piny ne jopiny kaachiel kod kit somo masani mobiro mar CBC. Owacho nang'o un kako neno gini gondore ni to gin gigo mabeyo makoro kaka kanisa nicho osebedo ka seye ni gigo motimo ok donj kod jopiny ni kata singo mane ochiwo ne jopiny ok gichopi ni seyo ma utiego weche muwacho ga winjo gi adhi mana loso kamoro mathin to gin gigo mabeyo makoro gin yo makare madhi tero jopiny kama ber. Iwacho ni chenro ma Kenya kod jo moting'o weche mag SHIF affordable housing ti weche mag CBC noloso kata bende kokwayo jatende machon mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta okone kanyo ni wadhi maber wadhach maber gik mane weko wadhigo nyime nyaka CBC bende pod wadhigo tena. En ang'o matimore masa mar piny Kenya entiere ite mar 7 ka iwacho ni en scramble for Uhuru ni koro chalne koka ilare no ka no chopo nyasi mano mara osiepne mabendo odiochieng' no mano chieng' ngeso niketo kanyo kaka bishop mano mar kanisa jokopere diocese ma Embu mano Peter Kimani Ndung'u nochopo kanyo kod jotelo mopogore opogore kendo sani gima yangore kar kani jal ka gima koro yiero chiegni kendo kama machiegni kendo loso riwruoge mag siasa mopogore opogore to Uhuru dhi bedo gi chung' machal nade yiero madhi biro to ahinya ka irango masawa mar piny Kenya e kinde ma Rigathi Gachagua bende osebedo kae ka kwayo ng'uono ne Mama Ngina kaachiel koda ka anyuola mar Kenyatta kuom wechego manowacho mawacho nok ne kare e kindego mag kampen. En siasa ya muuto mapeke masawa mar Kenya kanyo Cleophas Oluoch nikech noneno ka Uhuru Kenyatta nochopo e nyasi kanyo mar sidho jadolo kano chopo kanyo jotelo duto ne ntiere nyaka jalup jatend piny Kenya machon Gachagua ne ntie kanyo nyaka Kindiki jalup jatend piny Kenya masani ne ntie Ruto bende ntiere ma picha moket kanyo koro jogi mosore Uhuru buonjo kanyo apani koro buonjo gi jatende mano jatende masani to Cleophas wach manywa neno kanyo be kata ka dibed ni oko yanga inya boke makano waneno rwak man Uhuru Kenyatta noyudo kacha nen rwak mar kingi ma bende seche duto mani luongo nyinge neno ka jopiny mor kendo gil gigo koko seche go be kano chopo kani luongo nyinga Gachagua jopiny ne mor kendo ne koko ma bende kineno video moko kanyo ko Uhuru ne wuok nitiere kaka ni pake jopiny ne mor kode ma weche mane jopiny wacho kanyo Cleophas kanyalo mana wache gi dholuo ni Ruto nyaka dhi koro Ruto nyaka dhi ni nyiso gima Uhuru en sani siasa mar masawa mar Kenya ma bende koro boke ni wacho nang'o jatend piny Kenya William Ruto jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua jatend Wiper Kalonzo Musyoka koro ngoto wangi ging'iyo ni Uhuru Kenyatta giyude sir mar Uhuru Kenyatta ma bende wacho kanyo nang'o kata mana ODM Raila Amolo Odinga bende mano Uhuru Kenyatta nosire yiero mar 2022 bende ni kod geno nang'o no Uhuru nyalo sire koro akia ni Raila Amolo Odinga nyalo bedo gi lek seche moko kamoro chako odhi ochopo mano mare yu chako chopo to nyalo duogo pacho kae mar mondo mi odhi nyime kod siasa ma pacho ka mano wach monde kae mano ndike kae kendo entie mana e paragraph mar 2 kanyo koro gima tie kanyo bende wacho nang'o tie kinde mare Uhuru Kenyatta bende no wacho nang'o kidhi koda maber kaka jatelo an bende abro dhi kodu maber kaka jatelo to kutiyo koda morochore mana kamano an bende abro bedo kodu morochore koro gi lak seche gi idwaro ni Uhuru Kenyatta mondo mi okaw lwete okete wigi Kalonzo dwani Uhuru Kenyatta okaw lwete okete wiye Ruto bende dwaro nang'o Uhuru Kenyatta okaw lwete okete wiye kech wang'eyo kinde Uhuru Kenyatta gi Ruto kaka nobedo chien kacha ka nodhi yiero kata mana tok yiero kaka Uhuru kinde nobedo ma bende nwaneno monj mano timne mwandu mag Uhuru moko e pacho kae koro wakia nang'o wakia ni obo bedo nade osir ng'ata achiel ma bende Cleophas jolony mag weche mag siasa kinyo kacha ngire ka gwanja wacho nang'o yiero mabiro mar 2027 king'iyo masawa mar Kenya kanyo ni gin kod geno nang'o ni Uhuru Kenyatta ko siri to nyalo bedo maber wacho nang'o Uhuru Kenyatta ko siri nyalo bedo kod
pek moro kanyo mane makoro gimanyo kanyo koro Cleophas warito mano dhi bedo nade ka anyuola mar Uhuru Kenyatta wacho nang'o. Uhuru Kenyatta en onge weche mag siasa ma pacho ka magin gi tuono. Uhuru Kenyatta onge siasa ma pacho ka. Uhuru Kenyatta nicho wacho nang'o en sani onge wach eno beta beto neno wang' jowi mos ong'eyo mana gik matimre. Jopiny be nopenje ni to gino dhi matek. Uhuru Kenyatta ne nyiso gi nang'o na nyisou nyakoro moja winjo kanyo kama nitiere wacho ni siasa mamasa mar piny Kenya e god Kenya Mount Kenya osemuoch kose nitiere kama chal nade. Nyakoro moge jwang' nitiere machinglo madane mondo mi orang kar kato motelne mano e ite maraboro nitie sigana moro kanyo ma bende nigi thuolo mar somo mano kotenore kod rito chike mag apaya mondo mi ogeng'ane masiche mag ndara mano mantie ka wacho ni obey traffic rules crash victims koro oganda jo Kenya mondo mi gi jogo matiyo koda peyni machinglo nitie kar kae ite mar 11 kapok atieko Kizito paro mapiyo mantiere kar kae ineno kanyo gima nitiere wacho ni gol ololo mane wang'i kata gol gino mane wang'i kapok isiemo mar nyawadu ni ogol mare nyabiro ni mari ok ineto mar ng'ato emineno. Gazet wacho ni ero jok moting'o otas makama kono kanisa ni gin bende gigol mana gino mane wang'i wacho ni logno mane wang'i no moting'o mag miriambo mantiego auja bende chondo keti to fuong kama nitie ogolo lolo mantie wang'wa e kigol mar ng'ato mano koro inyiso kanisa mondo gigolo lolo mantie wang'i eka gigolo lolo mantie wang' jomoko ma koro lure kanyo Cleophas kancho aneno ka jodolo ne nyiso jatend piny kata telo ma sani mar mondo mi chope singo man gimiyo jopiny kendo giwe bedo jomiriasa ahinya gitime gigo madhi bero ngima jopiny. To kamano gima koro timre sani Cleophas en ni josiasa wuok oko tug mosuo kod jodolo ka ginyiso gi nang'o golo lolo mantie wang'e ma bende nyaneno moko koting'o sudi giri ka wacho nang'o ni kinde mano Uhuru Kenyatta nitie telo to gik moko ne timre kaachiel kod nek mag oganda dak nulose momiyo sani to koro wuok okuloso. Cleophas kanisa ni kod duol kendo kanisa mochung' ne jopiny maka giloso to giloso elo jopiny makanyo gionge makosa kata matin. Koro ng'amogor kanyo no en jatelo gin jotelo ma bende wich mogor kanyo en wich machalo mar anguro. Waneno kinde moko kanokawo anguro noter machiegni kod od bura ma kanyo manying nowuok nang'o MPs koro mag jotelo. Koro gin bende sama ginyiso jogini no golo lolo mantie wang'gi wambe pod wadok ni kata lolo mantie wang'i wagolo to mana mekwe mokwongo joku gol nikech chune jotelo ema nyisowa yo. Koro wan waseketo microphone wagolo lolo mantie wang'i meko ok wanya golo kapok wagolo megi nikech gimoro amora timre nikech gin osuru gin wan wachulo eka giti kanyo koro lolo gigol mekgi meko wabiro golo bang'e. Koro mogi jwang' mano mantiere kar kanyo Kizito kopogore gi mano nitie mana gima ntiere kar kae ma wacho ni ero en penjo maduong' ahinya mipenjo Gachagua iwacho ni sani dhi bedo machal nade. Gazet mar The Standard e ite mokwongo kanyo mana ka ng'ichiwonwa wach mari mogik ang'eni gin weche mathoth mochiw kar ka moting'o nyaka en chronic wastage e sikunde kata iwacho ni en mwandu moko ma kethore ahinya kata gik moko mitiyo godo e sikunde. Nitie oganda mathoth nyithindo mathoth maromo kata mohewo 200,000 mabende koro we sikul kinde ma koro sirkal bende oramo ni chenro mag somo to nyaka dhi nyime en ang'o mabedo kae katimore. Gachagua tipenjo kae ni is life better now that I'm impeached. Penjo maduong' mopenjo kar kae ni ngima koro diponi obedonu maber ahinya kata ka nosepicha oko e apisi. Wach mogik mari Kizito. Mano Gachagua koro wuoyo dhand adiera en bende koro wuoyo kanyo nikech aneno ka gima onende ka ng'ama nigi mbi moro matin kanyo koro penjo ni to koro ngima ber sama koro golani ma bende kanyo Cleophas no nyiso jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi ochop singo omed bero ngima jopiny kano nyiso josiasa no wuoge weche mag miriambo kaachiel kod miriasi ma kagi kacha. Gachagua koro wakiani koro sego bade piny nikech wageni buche to pon tie do otemo resre koro akiano nyalo dhi do mar mondo mi oyud ni omie thuolo kata mar ni obro chung' e yiero mabiro gi kiani mane gimo manyo kanyo to Gachagua bende koro chalo ng'ama nyiso koro ngima ber. Uhuru Kenyatta bende chien kanyo no wacho nang'o na nyisou ni ng'ani ang'eyo kaka chal siruru ng'ata ni jopiny nokone chieng' moro kano rom kode Cleophas ka jopiny ni jatelo wawinjo matek to dong' na nyisou koro Gachagua bende koro nitie kanyo koro winjo maber anoko. Cleophas weche mag somo kae wacho ni midhiero mokwako somo ng'eny ka gi kacha nikech sani
wantiere kisomo masani miluongo ni CBC. CBC ni poko chungo yo makare kata poko loso yo makare. Kech king'yo kanyo kwacho ako kod jopuonj. Jopuonj pok ondike yo makare kata tiegruok malong'o poko migi kendo kwan margi tin. Kata weche mag chudo mag jopuonj kage kacha makelo negi ywaruok nganyo makage kacha. Koro Cleophas, weche momako pacho ka gin weche mathoth mag ochumi. Makendo magi mamiyo jopiny medo sikre dhier mana kaka no wacho cha. To wacho ni sama koro piny sikre dhier ema koro kuo bende bedo mang'eny jopiny monjo. Ma bende neno boma ma Kisumu no gole kuonde mag jot. Ma koro wacho ni kweth mag jonjore koro monjo jopiny kage kama jopiny onge kod kwe. Ma wamkwayo mano bila omed jiwa rita boma ma Kisumu kod kuonde dute pacho kae. Ero kamande ko Kizito nyakoro mo joma ne makelo e giko somo gazet, nyiew gazet, momori. Ukinyi makono gino mantie kacha menyalo somo en sachiel mar ukinyi makono akayo masane kaduogo ko twak e nonro mag weche mag tuke. Kawono wadarango Harambee Stars. Deponi Harambee Stars medo miwa stress ka Manchester United masani, kuso ka Chelsea machon, kuso ka Arsenal machon. Ochal nade. Kocha bende osewacho ni anu nyalo riemba to koro kose riemba udhi konyoru nade. Deponi embende ouso ne ji luoro. Manono koso machal nade. Mano enje ni Firat gi joge. Kinde ochopo margi mar wuok pacho ka koso ntiere gi machielo mopondo ma jo Kenya kia. An ka koda Kennedy Ochola, TM kachiel koda ka Willis Odembe. Wanona ne weche gi mag tuke ma pacho kae. Kenya AFCON mar higa mar 2025 opusore negi kendo wuok ne Kenya kabisa. Ok gibidhi tukgi kod Namibia. Dibedo nade. Kinde montiere kar kae. Aduo kod mago kod mathoth. Etwak machakre bang'yo makao sani kikidhi mabor. Teka. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani je story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndiko ndani. Ndio wao pia wajipange. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Mount Kenya Edition. Ni kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23. Watangazaji na wasanii wapendao kutoka Inoro FM, Muga FM na Wimwaro FM, Karwe Bomo Korino, Jomoanya Dhira, Joy wa Masharia, Wajikuwage Toga na DJ Makjoji Musafiri watakuwepo na zawadi na ofa kabambe kutoka Safaricom. Burudani ikipromoshwa na wasanii Sami Rongo na Koroga wa Jiko. Tarehe 18 tutaanzia pale Kabati, Keno, Maragua, Murang'a Town, Mukuyu Market, Kagema na kumalizia Kiriaini. Ni sherehe na bwembwe msimu huu wa Krismasi kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka Huru Kweli,
iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500# Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Are you craving an unforgettable